LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Nyakora mogi machiegni kendo ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation kuma mopandi nyenyo elela. An gi luonga no mari nasho mari chieno jamone mbele chiene mineno to mbele eming'ondo boka kata inyalo wacho no mari dhako ngode nigi chake kore kubni ariyo to pod chwako sitirungi kaka pile. Ing'e maber ni wachung'e okang' manyime mar kelo ni jok manyien ma wan godo ma bende ibiro yudo mane LTN kaendi kuonde modonge manyo mana jok motrend, jok ma nyithindgi otho, jok ma kena ng'o timore ka chiege otimore nade, but LTN kaendi wakeli to wuoyo kodi maler ka onge kata gimo betie. Iwinjo nyiso ni okwamany scandals maning'e ni kora wacho dhuluma serious scandals, no, wakele kaka en. Omiyo kawuono an gi msani kaendi, this is called a pricing star. Magi kore stars madhi menyo sama jok makoro we thum yanyo monde gi mono gi chodorego. Sama pod jomoko odhi e studio yanyo dhako mono chodo mondo trend, wan wabiro kaendi gi jok makoro wuok ne go thum. Magi jok moko makata koketo thum kama tiwacho ni ai nyathino go thum. Platform magiremo. Koro platform no LTN. To in bende kaka ng'ama watch kiseneno wagi kanyo gimidhi timo iringe YouTube timanyo ng'amwa kelo kaka kawuono wan gi pim dogo. Mano sawa? En gi manager ne ka gi security kona ni hivyo iluongo ni pim dogo. En artist ma bende sani ni Nairobi kaendi, adwa ni wago kode mbaka matin. Bende okonwa sigande to gi kako neno to gi kaka en ajaw industry ma koro wantiere ni kata wanyalo wacho ni entire Luo entertainment industry. Medbeyo koda nyaka watieke nyakora mogi kapok subscribe une muduoko Luo chien. In fact oningo chwadi mamai ID kapok subscribe ne Luo Trending Nation to you don't deserve being a Luo. Akedwa winjore maber. Weche mopondo, weche mopandi inyenyo elela. Kineno kokuok kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'e life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete kata wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation LTN, the best ahead of the rest. LTN Luo Trending Nation. Nyakora mogi be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny, obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas kik ibed gi kiondko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba mana gi LTN Luo Trending Nation. Nyakora mogi machiegni wendo mara osedonjo kaka ineno kanyo no endo msani kamili. Jakamera nyalo wuothi e dende gi kamera, chakna gi lwete no endo kelora loki dhia malo ewi kon itangne gi msani ichope ng'ute kanyo ikoni msani orwako chumba makogore piny tiwinyo maka kagima sofria molwar e ng'eyi. Punglu mano ng'a msani molwar.
machiegni. Jatelo adwa ni kaw thuolo ni joge nyalo pane ya Tanzania nikech idwa chalo gi Diamond kata Rayvanny. Koro adwa ni kaw thuolo ni kuongi mos jopiny kon gi ng'ama in. Kawuono ing'e ni jatelo an ema mako ni microphone. Okay. Ma iluongo ni Pim Dogo ma wuod Migori. Wandi ng'e kaka irwakri no nigi chak ni yo man. Yo. Maendi en Pim Dogo bwana. Beda wewe. Okay, gi nyinga mar thum iluonga ni Pim Dogo ma wuod Migori. Aja Migori, an upcoming artist. Magolo thum mar Wangla music. Kata kiero luo rumba. Gisani ni endi wanyalo wacho ni kore kidwa chako koso isechako already? Asechako. Okay. Mise recorded kama? Ase record thumbe madhi 6 kama. Masetimo videos bende moko nitie masetimo. Okay. Gimoko bende biro. Okay. Kon manager ni omewa video achiel, wambi watimo video shooting. Wagol ni achiel, wanti ng'e kaka rigolo kodwa to in gi advantage nikech wagolo to walando kendwa. Wano kocha kwa mejo moko ne lando no. Meanwhile, kon jogi ni Pim Dogo en nga? Pini, Pim Dogo. Pim Dogo ni nyinga no ochako gande chon kabisa. Na tintin koro mostly jine luonga ni Mdogo. Koro mane kuma nying mar Mdogo no wuoke. Yeah. But mar P shortcut mar Peter. Koro P. Koro noriwore bedo Pim Dogo. Koro in Peter to in Mdogo. Alright, koro ikaw Pim Dogo. Pim Dogo wuod Migori. Yeah, kamano. Alright. Sani aneno ka in Nairobi ka endi kendi kona ne ijangolo. Kimiya wuodhi matin mar thum. Sigandi ni chako nango. Ere kaka lek ni mar thum ni nobiro? Pim Dogo ni nochako thum kapod otin. But notek gande mondo mi na record gande thum. Nandiko but nokachop gande studio. Because of 1-2 mane nyalo bedo. Naonge gi support. Koro kana tieko school na yudo osiepna moro. Koro embe no jathum gande. Koro ene mano okonya e recording mar first thumba iluongo ni Era Onge. Koro ene mano konya madhi record thum no. Koro mar ariyo kendo achaka ayudo osiepna moro bende nokonya gi pesa mana an go matin amedo record go thum mar ariyo. Ing'eni kiwacho ni osiepni moro ma jathum, ng'amo konyi bera kidhialo nyinge, kaka an Freddy Jakadongo nokonya ga ndalo mana adwa bedo MC, nomiya platform. Koro ing'eni in bende inyalo wacho ni jathum mang'ane, at least embe kuma entiere winjo ka. Okay, I mean ng'ama nokonya iluonge ni director Berlin, nomiya support, nomiya encourage, though kata naonge gimoro kamano, no encourage. Ena manomiyo atimo thumba mokwongo. Gi thum mar ariyo koro gi aungo wuoda wendo bende support agande seche moko. Ing'eni kiwacho ni bang' tieko school ni dobed class 8, form 4, university, ibedo specific, koro jogi ng'eyo ng'ama giwuoyogo kata ng'ama giwinjo. Okay, bang' tieko form 4. Okay. Bang' tieko form 4 eka koro nanyalo manage mar record. Okay. So sani focus gi thum koso nitiere gik moko ma bende tema achiel ariyo adek thum nyalo bedo mana makonyo kata mateno? Okay, apart from thum, asomo water engineering, gik madil gi weche meke pige gi gande, piping. Koro apart from thum atimo gande mano. But thum ema focus ahinya. Gisani kata thum ema timo Nairobi sani ka. Okay. Masani ina Nairobi, ibase Nairobi koso ibiro mana limbe daga matente chake dok dal? Based in Nairobi sani gisani. Okay. Thum ka ng'ama luwo ga ahinya sana yo Angla, ng'ama kore luwo manegi miwacho ni ng'ane ta nyalo bet piny mawinjo thum kata mana wer mokwongo gi mar ariyo moro. Okay. Ahero gande thumbe opija ema jalamo.
adakono uganda mawinja ni I think kema jalamu danga lunge kaka mentana junahero gande thumbene na winjo gande in thumbe manigi puonj koro ne gi encourage gi motivator ma insani ko wacho ni King of Ajawa ng'ama tambua gisani danga wacho ni ema jalamu Opija Kaili Opija father Prince Inda Fredi Jakadongo gini Alesha okiwinji gisani korka kora danga wach mana ni ema but gimbe gintie but ema okay. Nitie gik moko ma ji wacho sana sana e Ajawa kaendi, jo angla jachode, jo angla jojuogi, jogi gore ka, jogi okoerore, to in bende iwuok ng'ama yang' wacho ni ati ambe ana iluonga ne Peter we donja ok yudo kiluor ok aluor en gande mana encouragement en mana chier moro gande alafu gima ber bende nyaka struggle ne kanyalo konyi gimida timo nyaka ikete kinda moro gi seriousness moro ma in ready gi tembe matimore e thumgo, in ready ni imbe nyalo mana timo gi kwani ok an ready but mago timbe mago weche manyaka wachre weche to nyalo bedo mang'eny though mondo go chunyi but nyaka ibed strong e focus e gimidwaro kaka ng'a donje Ajawa gin gik mage ma bende ineno ka timore marach miwacho ni an gi team na masani koro wawuok go adwa ni wa change gi kik gitimre sana sana e bandwa okay timbe to ng'eny though ok dang' awach gi te but ng'eny to ng'eny koro kaka challenges ma wanyalo bedo go kaka upcomings yo moso time ma inyalo dhi record inyalo yudo ka ionge pesa ineno gik machalo kamano idago video ionge gi pesa moromo gigo nyalo duoki chien kabisa okay. But nitiere gik ma okay an we ami mara matin an kana donje media na wacho ni achiel ji tamoga e platform sana sana ke ing'ama upcoming mondo me yude picha namba ja media migone mi wacho ni an upcoming idwaro Prince Inda idwaro Elisha Toto jok mosedhi mbele koro an kana donjo gima na kuong'ora en ni abiro miyo ng'ata platform ya ibed ni 10,000 8,000 200 100 in upcoming isewuok in down going ami mana achiel mana wacho ariyo neno ka nitie gik moko mipando mang'eny emomiyo wan wabiro gi mopandi nyenyo e lela kore ma in bende kaka an artist madonjo inyalo wacho ni an kaka artist aneno ka ma timore marach macha timore marach but an kaka Peter ma an iluongo ni pi mdogo an kaka pi mdogo ng'ena anyalo luongo Peter mang'eny ma jogi dhi chak manye jathum iluongo ni Peter iluongo ni pi mdogo koro nitie gik moko manyalo timore industry miwacho ni an kaka pi mdogo to kabedo band leader mabedo gi kara mobedo established maber kaka Opija Mitambwano to ma to kabitimo ma biro loko macha ba okabi yie ne timore mokwongo kaka mana kaka isewacho no jothumbe moko matindo gi ok mi gande thuolo koro mano ok gima ber gande oningo ji te bedo treated equal koro ng'ata nyalo neno ng'ata nyalo gimoro amora koro ok oningo gibed treated kamano marach mara ni gitindo kwanza jothumbe matindo go kata madongo mano bedo go gimbe ne giyae ne gichako mana kaka matindo gi koro ng'ata nyalo bedo should be treated equally thumbwa mar music ni wawacho mar Ajawa wawacho ni Ajawa to the world nyiso ni oningo bed ni winje kumoro amora ang'o miyo in decide ni ibi time gi Nairobi kadak ni time gi dala dak idhi time Kisumu ang'o miyo i prefer Nairobi okay gimomiyo abiro Nairobi nitie platforms mang'eny ma nyalo konyi one to gi awach ni kaka sponsors gi mostly gi yudore Nairobi koro dala bedo ga tich matek kasto thum migo dala en thum moro ma wasiwasi mia amwa biro Nairobi
mondo a continue gi jani mar thumni. Alright. Ang'o miyo Angla to Bongo to winjore kuonde mang'eny kata wan kata gi Redeems wan gi thumbe mang'eny sana ma bende ji winjo nyaka maju. Ang'o miyo Angla? Okay, an gi juok Angla, aonge gi juok Bongo. Angla ema neno kaka goyo, taneno ka bet anyalo kelo go puonj moro ma ng'ato nyalo winjo. Okay. Gima timo. Okay. Mia line moko ariyo mag jawa mondo jogi koro identify kaka jajawa. Mia line ma thum moro mamori. Ada wero thum mar osiepe. Okay. Nyathi gi beti dengo gi thumani. Nyathi gi beti dengo gi thumani. Chogo minoero jarayo maduondani. Chogo minoero jarayo maduondani. Kawuna were osiepe. Kawuna were osiepe. Awero osiepe makonyo jara. Awero osiepe makonyo jara. Omari osiepna makonyaga. We ang'o miwera to pok ayikora mar golo pesa bwana we. Ng'ani dona wuoth kadok dala. Tino kaka jothum. Kaka jothum osechako soka bwana. Ng'eno miya mulora dakika ma bed galufo. Abed galufo ofuko na mani koro atiyo gi bank to kawuono jo bank nano gochona ni ok giti. Nyakoro mogi kuongi kaw thuolo niendi dakika achiel. 1 minute. Dhi YouTube. Subscribe ne P Mdogo. Subscribe ne P Mdogo. Akiani TikTok, Facebook to gi kuonde modong iluonge ne Kumora mora P Mdogo, obed TikTok, obed Facebook, obed YouTube. Okay. Atiyo mana gi nying achiel mar P Mdogo. Mar P Mdogo. Tafadhali dakika di achiel ringi subscribe thumbe ni kanya di YouTube. Gisani gin auchiel, nitie Sharon Yarboro, nitie Osiepe, nitie Lavin Nyambita, nitie Hera Onge, nitie Kinda, gi Hera Motegi. Mago thumbe auchiel. Bwana, this is now an artist. Ng'ato kane gi thumbe auchiel mani ng'eno nyalo ruwo piny koro. Thumbe auchiel oru? Gi videos adek. Videos adek. Mano ng'ama nyalo ruwo piny. Kawuona weri osiepe. Omari nasho osiepna makonyaga. Mera, kokinyal subscribe ne jatelo. Wadhi ma ID, idhi dong jamwa maonge gi ID ni. Nikech kokwanya konyo jok matindo. Wan gi tabia moro joluo. Mama to eura koni. Sani nyalo yudo ka ng'ato biro, Mari, I like what you are doing, Mari, continue pushing, Mari, to poko subscribe. Omari anahero gimetimo poko subscribe. Nyaka wasani mang'eny nitie mabire Luo Trending Nation ka to king'iyo simbe gi poge subscribe kata ne LTN. Watimo marach. Kata wan bende nitie kuonde ma jathum kotago wa LTN. Tadhi mo subscribe gi channel mar LTN. Anan gi channels adi adek. The Nash Pictures, Luo Trending Nation, to go Mari Nash. Iyudo. Ka ng'ato tago Mari, abiro gi channel na mar Mari no ma subscribe ne. Ng'ato ko tag LTN, abiro gi LTN no ma subscribe ne kanyo ma comment. Iwinjo. But koro wan joguondo ng'enywa ok ohero bedo open mondo gitim kamano. Ahero ng'at machalo kaka Papati mabi yudo ka support artist moko yudo ko dio comment kanye yudo ko subscribe negi. Ng'at machalo kaka Miso ma o subscribe ne more than 100 artists. That is so good. But ng'ato ni mitong'e matin gi jok moko maromo gi kijiko kama pride koro duong' ma koneno ng'ama chako kaka P Mdogo mago jok madhi ketho negi gini utimo marach. Yeah, nema fans, the true fans mag LTN sani subscribers edi Gin almost 500 and to ni LTN kaendi wan over 42,000. Wadonga gi 7,000 moko wadonjo 50. Ka 50 wagi ok nyal konyo upcoming ochop 1K. To dhi bedo ni kare LTN wan gi fans ma deadbeat. Iwinjo. And subscription onge gi limit. Opogore kaka mar TikTok ma kichopo 10,000 tichopo. YouTube inyalo subscribe. Wa subscribe.
mondo mi promote uru. That is why LTN is here. Let us not make it a trend whereby somebody is just coming here, we make the normal narratives of who are you, introduce yourself, may you kindly give us your narrative on how you began this musical journey. No, it will not make a change until one of our fans that is there to subscribe, another person to subscribe, to share, and also comment. You know, and when somebody is beginning, ngina chaka fwenyo ne kizungu na ong'aore fwenyo mano imbe we aduoke piny matin. Sorry, tie gimoro nyien omiya ka chamo bwana to mari no kech we kikichak miya gino kadwa donjo interview. Ineno sami nene timo ing'at achiel mi subscribe neno ikonye seriously, to ka ng'ato chako ga music duol ok bed ga motegno, so you don't expect duond Pim Dogo to be like duond Omari. Anigena sabu the thom, by the way, anigena tie thom atamore mana hit ana tie thom, but duond osetegno, duond Fredija Kadongo osetegno, duond Elisha osetegno, duond ng'ato. Koro yudo ka jogo wagi sama gichako pod achiel en gi fee pok obedo gi that gine, but ki subscribe ni uchopo kae gicha chako motivate, gicha chako kete koro jathum ma jathum iwinjo. And that is why I keep on pleading with you people that let's promote these people. Magi jok ma dhigon wa thum ka jok mwatambua sani osedok dala, and dok dala en gima katumari the dok ok ni dok ni koro content urumo ni achiel inyalo bet ng'amuti, ok bi expect ni na 100 years pod anyalo nyiero gi mic kama, no, adhi ti mako gini ok anya hand over ne ng'ato, to en LTN ma odong' adong'a kanyo wach mani mandalo mari iwinjo. That is why I promote Ajwang Junior to come and also help us in media. That is why I keep on promoting different people that are holding different sectors in this Luo music industry. Awacho kizungu na temonda plead usubscribe ne P Mdogo iwinjo. Ambe P Mdogo dhio chaya ber na ka ng'ama promote chaya yawa kaka jok moko mono se promote achiel ariyo adek sani ochawa ber mokalo, but ka ena kama in the next 1 year pod ena kama to kare LTN onge gimotimone. Yeah, so ang'ena wuoyo mang'eny kamano to udhi mu subscribe, udhi mu follow, udhi ma uchiwo comment, but iwinjo kanyo nang'o kaka wuoyo ni gi jogo. Winjo makare ambe kar support no emana dwa kwayo ni ng'ata ma winjowa, ng'ata maneno wa LTN ne omiyowa support pod aonge gi support moromo. Ma support no maka ayudo gi ng'ama nyalo konyowa moro manyalo konya kaka an Pim Mdogo machope studio magol thum, anyalo appreciate kony no. Mane madanga kwa maduong'. Support e malak tu, support e malak. Sani be isechako live performance, ngeni ng'ato ka golo wer iyudo ka live performance chendo ga sana nikech odwa ne duolo kuongo tegno. Imbende isetemori gi microphone live koro mimako kama? Ntie asego achiel to emana nagoye Migori kocha. Nyaka nabi Nairobi poka yudo mora. Right. Adwa na plead gi wasani to imbende koro ka in gi ng'at moteno bathi Nairobi kaka body my intellectual, the intellect mane omanyo LTN onyalo teri e shows gi iwinjo. Nairobi ka shows ng'eny midonjo gi drinks, ya idonja to nyiew soda moro matin to MC man kanyo kiwinjo ni MC ni kanyo tidhi kudho ne MC ni yawa an gi jathuma moro ka achiel ariyo adek timi chance, ok gibi chuli but obro konyi tego duol. Mar ariyo kopo ni neno kumoro moro Omari dhi host Nairobi kaka to bed launching kanyo to bi ya ni ng'ama ni Nairobi galwora mare inene poster ni Omari Nash will be hosting mano bi eyoda kin artist anamiyoga ji chance sana kuma aheroga hoste gin Game Changers because gin gisebedo kaka family waelewa ga mang'eny, gimbe gielewa gibia Game Changer eyodo kata kaka wan ka wash in ni ka yudo ka jathum moro biro kaka kanyoro ne wan gi Fredija Kadongo be ong'ama miyoga ji stage kende
ibedo abeda kamano. Gima samoro hinyowa wan artist, in artist machako to kidwa wuotho kuom ji. Koro ka in Nairobi ka wuothi, tich ang'wen yudo kumoro ji goche, kaka tich ang'wen mabiro ni wan Game Changer, gi upcoming mang'eny, arwako nyaka Enos Katoto be nyocha kono nochak tegno. Naneno ka oserwake posta kacha, nikech adhi host kanyo, adhi miye chance. Imbe ka inti chieng'no, iwinjo, tichwado gini, chieng' moro ni tegno, wach ni yawano mari gini momiya tegno Nairobi. I think that is the best thing so far manyalo kone gi sani. Ka in gi lake mar thum, nikech thumwa ni to gimwa chame ahinya to en live. YouTube ka to jogi nyalo koni onoma, social media to noma, odwadwa live. Midhi choke 10,000 moro, tichulo ji 7 tidonga 3. Ayudi makare. Alright. Isebedo gi manager? Gisani an gi manager ma wakonyorego. Though pok wayudo ng'at moro ma wanyalo konyorego, wan mana ji 2 kamano. Ang'e ni en ka, embe ang' nomos ji matin, ang' ne miye thuolo. Nyaka mi manager thuolo. In fact, nitie jok moko mokalo bedo manager. Nitie jok moko moluongo gi ni true friends. Ing'e gimomiyo awacho kamano? Aringe kibiro badi, takone kuna adier. Manager dwani kodonjo to sendekne salary, nitie gimo manage. But a friend mapod manyoni omari, mapod guide, that is more than a manager. Manager biro gi mentality mar loso dau. Eyoda. But ng'amo chako kodi ka pod thumi ok nyal kelo siling, ma samoro yudo ni ene ma siling wuok, samoro manyo kako yudo pesa. That is more than a manager. That is a friend. And not just a friend, but a good friend. So stick to them. Gimarach kodu jo angla. Sami chako kama to una hambo. But ka kinyi wuok ne to nyien mono kele kane, mago koro walo, ng'ane ok nyal chika, anu ng'ane. Mago to timore but kuom jomoko, to kuom pi mdogo. Watch king you come no ket kamera ne. In the next 5 years, video ne kapo ni ati ni koro oruka osiepne good friend wa bad sati. Adwani iyud nago maber mondo after 5 years wa play. No mano to timore mana kuom jomoko, dhoni an to kura pongona. Sechego ne an atimo tija, an mano talent na, ng'amone no ok dwa timo kaka dwaro dhi yaw band. Pi mdogo dak tim mano da. Ma kamera. Okonya timo mano, boko bi timo mane e ngimane. Bwana kamera wiyo kwil. Dong ako ni omari. Ma pi mdogo dak otim mano da. Nitie osipeni ma wiyo ok nyalo wil godo. Osipeni. Nitie osipeni ma konyi ma wiyo ok nyalo wil godo. Ng'eni milion moro 2 obet kumoro buonjo. Winjo kaka nyini wuoyo kapok oyudo pesa. Milion no nyiero ni milion biro donjo kama wacho ni umari gini go tang'o bwana, umari gini jok mo depend kuom bwana, ano ka depend kuom umari. Kia jok maluongore ni manager, no manager ng'o. But I believe ne ibiro bedo ng'ama ber. Thum jalal ga gi ji. Wacho ni thum jathum jara. Inyalo bedo raha ma wil gi loso family. Ben gi paro mar bedo gi family cause already in go awuoye tok 10. Okay, gisani to poda onge family. Ju koreka yanda teko school poka budho ahinya. Poka mako piny moro ma danga wachi ni anyalo bedo gi family sani. Okay. But gimoro moro bro biro with time. Okay. At correct time. Nitie mine ma ok jawa ma chunygi ler sana. Gin ginyalo wacho ni kijana na winji kaka iwuoyo maber, adona mi gimoro moro mar band. Gin loka. Inyalo wacho kanyo na. Ka en mar kony, I will appreciate. To ini chiwo ang'o in return? Gidwaro ga gimoro matin in return, be mana mathin tu. Like kata mana kinyalo tiyo kata mana gi ludhi ling'aling'a te wuodho. Like ok en gimoro ni I just appreciate. Anyalo compose thum mar duoko erokamano. Mane manyalo timo. Thum tang'enya ki compose gima penjo chai mok iwinja. Like obiro wacho ni bana koro nikech jathum Nairobi ko kadwa ne chul rent. Ami ot Nasra.
tamiyi gige band, gari banyalo miyi moro moti, tim cheririgo sama manyoni manyien, tiji yo mokalo, miya mana moro sama an e Kenya kanyono. Apana gi kuoma ka to dak nyalre. Iwe gari. Kata ka gari no nitie kuma extend makochope to koro kata gari no is like inyalo play gi ngimani, but ngima is very important. Wana iwore giri mar lach gi menyo manyo matikaw gari. Yeah. Ne ng'ato prefer. Yawa anto akia gimomiyo an jogi ok dwara. Apade onge gi nyota mar minegi. Ni an gira ka ng'ato nyalo dwaro na ling'o tadok go. Timiya mitoka. To kikel. Ano kanya tengo gira. Ni alayo tatenga duoke sirwaru ta adhier. To nitie kumenya nyume. Kel na uru. Ka nyako moro ni oko kanyo. Manyalo miya kamera moro maduong'. Gi gari. Gi ot moro mabede. To gira ni modwa na ling'. Bi. Ino kidwa? Yeah, mano gi kuma to dak nyalre. Yindi ur. Toko neni tok tent. Okay, mato kamera ng'eyo. Toko migi wa namba ni gimanyi bi wuok kodgi kendo. Okay, gi namba minyalo yudago. Ko dwaro to kidwa, but namba ni to chiwe sawa. Okay, mano namba mar support. Podo kiluor, podo wacho ne namba. Sawa. 07 Namba mar support inyalo yuda gi namba. Namba ni wacho mbele 07 N079450 2921. Yeah, mane namba. Jomi wuoyo gi ndeye mandiko mos koro wach mos 07 ando ngina kaka wacho ga mara 07 11 92 32 74. An gi geno ni kata ng'ate mono dio M-Pesa au chopo koko dio to onge ga unga. Oko wachi ni owacho namba neno piyo. Koro wach mos ma konyruok. Tafadhali jo Europe ket simbe u machiegni. Ukaw na namba Germany. Jo UK, jo Germany, jo Kayole shite mukale biro kawo tok ma. Awuok gi ja Europe. Ja kibira yini ya werigi namba. Werigi namba. Jo maju chore uru machiegni nuone gi mos. Ja maju simu. Yeah, N07 94 50 29 21. Anyalo nwe gi dholuo. En 07 94 50 29 21. Okay. Mane namba mar pim dogo minyalo yudego, inyalo konyego mondo mi obede ebe jathum moro ma wacho ni chieng' moro nobede ng'ama oluor kendo ng'ama obedo respected in the industry of music. Ajawo kogo gi kor nono, ajawo kidonje gi wi nono kamano kake wache, in ng'amolosi. Kon jogi ajuoki. Okay, amolosa mana kaka nasewacho gande chien kacha en Opija Kaeli. Ma Opija kar betindo ose upgrade. Opija kar de mama ni loso nyaka ji. Makoro mare. Erego cha. To machi pando endigo. Yeah. Mam. Okay. Koni gini mabe mare. Okay, mano to kumare. Mano to is just el mana awasini it means nothing. El mana sifa moro matin. Karing means nothing donge. Yeah. Karing means nothing to. Osiepo. Kuna jo ango mitamo ji connection. Mama. Sane jo madonje to manyo reng to interin kod gere. Gima mato mana monyiewo to en mana mar sifa, mana mar kelo sifa moro to. Ma onge gimomin kuomi. Yeah, onge gimomin. Miaga dhe kode oda. Sawa amigo tok interview.
Bwana joge bovalu garengo mera. Ne nyakoro mogi kika uome wi wil ni wan gi pi mdogo. Pi mdogo bo wuotho gosiepene ka. Mabende adwa ni chori kama matin ja kamera you will zoom out mondo mi gibi siepne cha to bor makene eno dhi bet ka. Donjuru mondo mos jopiny. Ukonwa ne to in iluongi nang'o to paro mane ma un go manyien. Bede ka an ng'ina hero ka joma tindo donje music industry. I love it so much, eh? Ochuna magolo gudu kik ng'ato wachna rabondo. I love it ka neno ka jok matindo donje music industry because iwacho ne future belongs to them. Yeah? One youth nokonwa ni tomorrow, one leaders ma tomorrow. Tomorrow no en kawuono. Omiyo ka neno ka ng'ato bedo preferred to kaka manager to en ng'ama young, amor sana. Aneno ka ng'ato bedo band leader to en very young person, I'm very happy. Aneno ka ja camera is so young, I'm very happy. Aneno ka like ji ni kuonde mopogore mag youths. I love it that way, and that is why I always give them chance. Ratego kongi mos jopiny kon gini in ng'awa ere kaka un gi pim. Okay, kuom nyinga iluongo ni Brani Boy, mano kuom nyinga mar platform. Lakini kuom nyinga real en Brian Ochieng. Awod Siaya, Alego. Ya, awuok dala moro miluongo ni Mwer. Ya. In koro nego awach kodi gik mang'eny tok tent. Mwer kanya se chode. Mwer. In fact jogo ya boro. Ya boro. Ya, ndalo mini loso ndara maboro maburu dung kanyo no. Amba dungo buru kanya hinya. Yeah, the other side of Awinga, Unyolo Secondary School, Michop, Port Mwalo. Kanyo jogo ng'e maber kabisa. Koro gisane, in kaka acting manager mar Pimdo. Okay, yeah, an kaka manager mare, like gisani. To Pimdogo ne waromo kodo e wall maru Elianto Madisco. To Elianto Madisco kaka naromo kode naromo kode Pimdogo ne Elianto keta kaka chairman maru WhatsApp mare. So kanyem ne warome. To kaka jawuotho ga gi Papati gi Elianto Madisco, yeah. So kanye mane waloso gi Pimdogo bwaro odiema mukaje mwachako loso it kanye mwachako ngisa ni bwana kama chela ria dek, yeah, tangi bwacho pi agreement. To nangise na bende ya jathum aba wer man gi wende na be YouTube na Maro angla. So inigoyo aban. An koro agoyo raping. Yeah. Ma wer mna chako go mokwongo ne Gengeton. Yeah, mano wer mna chako go mokwongo, but gisani poda stop mondi podu dakiriembo winya reyo. Koro poda oriembo winy maro Pimdogo. Ochopo go kamoro, magata chieng' mabro loko na pache kamoro. To is okay. Bwana kamera ok bi weni thuolo dong ma en dong kamera. Yeah, awacho true because mbele ng'among'eyo kia. Onge ng'among'eyo. Awacho true. So anasa mi support the way kaka gima yudo no ashare kode. Yeah. Kaka tich mowacho no nasemanyo ne nyaka chance nini studio maro Mbalamwezi ma kinywa dhi kono. Yeah. So abatemo kaka danyal. Yeah. And ere kaka u generate income to at least utim ga chela ria dek nikech sani to thum pod okel thum kichako onge gimi geno but igeno mbele. Koro ere kaka uyudo income ma supportu kaka team Pimdo? Okay, gisani kuom tich matiyo ka gi Nairobi ka mamia gimoro ofuko atiyo tije Mkopa. Yeah. Jo simbe mege loan gi. An kaka agent. Yeah.
so gine mamiya gi matin tayudo kaka share kodo Pim Dogo koni. Yeah. Ng'ato kadwa bedo agent inyalo connect bende. Maber sana. Manan walos bang'e. Yeah. Ing'eni awacho gigo mondo akalo kamano nikech wadwaro connectivity. Nikech imbe sama koro utudore gi ng'ane yor tich no, imbe nitie kaka ogoyi okang' moro. Iwinjo. Nikech waseyudo ni mane gima at least inyalo support godo msani. Ing'eni sani thum to pod onge, ok dang' wariambi. Sani mondo ikona ni thum nyalo miyo 100k kawuono, podi nyaka wa invest, nyaka med golo moko, nyaka to sama podi medo golo moko ni odwa pesa. Sani odak Nairobi ka, odwa kako dak, odwa kako chiemo, odwa kako dhi, kech Nairobi kata ng'eni kata un mondo muyaya kumodake mondo uchop ka, mano pesa. Kakudok, mano pesa. Kopo ni upog uyaya ilungo nang'o, ka washen ka mokulayo, to dube lachuri ingi giedire kaka pok ichopo ot, nyaka chul pesa la kumoro. Koro gimoro moro en pesa. Koro ing'eni ka joge bimiyo namba ni mar business, I think it can also promote your business, and that is what we want, especially in LTN. Okay. Kuom namba na ma nyalo mar business mara anyalo chiwo en 0700668319. Mano kigona kata kiongo sim, kikiti gi sim baton. Simbe nitie mobiro malon. Asayo ujo kama jo LTN. Kien gi sim baton matami subscribe LTN. Bikuoma sim nitie beche mapiny, tidhi channel mar LTN ti subscribe, tidhi channel mar Pim Dogo ti subscribe. Kikiriti chok pesa to subscribe iweyo to simano go ka. Bikuoma simbe beche gi tin, gochna tabiro ng'isi. Kata in kanya bro kelo ni sim. Kuom namba no 0700668319. Gik mabeyo e ngimawa gin jogo ma wahero, kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadhoe kodgi. Be hikori mar paro kinde ni e yorno manyangafu. Kik chunyigo kibikibi ni mar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs man gi siso mamalo. Obed arus, obed nyasi moyiedhi, ingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi, riekowa ni ka mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata yuanwa uno e nambawa ma en 07191923274. The Nash Pictures, waparoni kinde, kendo wandiko sigana. Nyakoramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny? Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kionko moro amora ni mar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 071923274. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba mana gi LTN Luo Trending Nation. Yeah, ngama be dwaro tich maro M-Kopa, just call. Yeah. Ing'eno chake parre gi nyingi, ang'eni ng'ato koro dwa sevi, kik odhi osevi ni M-Kopa LTN. Wach ni nyingi koro kata komedo M-Kopa mbele to sewacho Okay, kuom nying ma sana ero tiyogo en Brani Boy. Yeah. To ngama Brani Boy. Ngama nying no tekne Seven Brian. Yeah. Apa ni giwinjo kanyo no eno. Kaka utiyo kanyakla sani, be nitiere contract moro mondiko. Kech ing'eni nyalo invest kuom artist, itere LTN, imanyone kacha, to ka gik moko timore mana kaka ne wacho ne onge ng'among'e mbele, to lokore. Be nitiere contract moro ma bind together, machuno ne ng'ane kek kadhe contract mar mondiko?
Yeah, contract mane mne wachakogo kapok wachopo kama kwachopeni. Mane gima ne wakuongo wa agreement piny. Nang'ise ni kama. Yeah, kaband wadwa no chung en kama nyaka wamire luor kika korwa kama no wacho mothin yeah most be nitiere jothumbe achiel ariyo adek kata ma osebedo established mise wuoyo godo kata mana kaka managers mag ohangla gi ma ise contact to manyalo guide achiel ariyo kaka wuothe wang'ayoni. Okay, ngama natimo gochone ne ni manager mar Papa to Okanda. Yeah, he's a good guy. Yeah, awachi mbele kamera kendo karango pa kamera. Yeah, and a good guy. So natimo gochone but naido ken busy. Ukendo nok na gochone kendo. Podi puka gochone poka ido time kendo gochone. Yeah. Hapa ni you need to be close to them. At least you see their ways. To kaka na say advice ini ngama ni social media kuneno kuonde me igo chegi kato tin manade ubiro konyo e tegno to gi chir mar stage sani pim dogo dwaro coaching mar live to gi tegno mar duol. I believe mano biro konyo sana. Meanwhile ne jok manoko kanyo unyalo promote jok matendo giendi makore kadonjo ok gitinde age gitindo e ajawa gitindo e field koro support maru duong sana ne kodgi. Adwana mi ugine mondo mi bende wuogi ma fans magu maybe jok mosebedo ka supportu angna ine mi chaki to tie gi jatelo koso jatelo tieki kas ere kakenene jatelo nyalo tieko. Okay, koro kaw microphone imbe make gini koro aketi ni simu. Simu maler mabe mkopa. Mano to mara manyeo cash. Koro ne jo jitema winja. Daer dwoko nwero kamano odiochieng' ma kawuono. Gima daer mar kwayo supporta uru. Ku supporta bro miya mijingo moro makata kupone agolo project moro to nyalo bedo project moro maber. Ok nyalo bedo project ajecta but onyalo bedo gima ber gima bro kelo lokruok e field mar ohangla ka. Koro mana support makwayo mane gima kwayo maduong' ne jo ngata mawinja inyalo donje YouTube na imany pim dogo nitie thumbe na kanyo to nitie be machano golo. Koro nitie an gi gik mang'eny machano timo to ing'eni gimoro amora timore through pesa to pesa no magi sani ok dayud tema tim gi uma perfect ka onge support maru matin munyalo miano. Koro ngata manyalo hero konya anyalo mana duoko erokamano. Yeah. Nyakora Mogepa ni winjo kako wacho maber kabisa en support modwaro. One kaka LTN komakore gi The Nash Pictures an gi kamera oka haya adwana akone gimoro ka e kamera ok adwana ber adwana akone gimoro ka and adwana akone to gi any upcoming artist outside there. Ne ng'ama kore ka chako video sell seriously molo audio video achiel uso wangi to oyot kata mana ne jo TV gi mondo goye. Inyalo yudo ka thumi wuok maber sana kaka mar JD Kajeri nodhi wuok maber to noyudo kogole gi audio nochune mondo mikoro chak lawe gi video to de gole gi video choth ang'eni sani de koro senyono millions to but nikech nokuongo gole gi audio nomiyo opogo views kamano endo but onge noma. Iyudo ka kata nagolo parodies to ng'eny ne agolo ga gi video. Koro ne upcoming artist ma outside there including Pim Dogo many 10,000 bia team nigo video. Iyuda many 10,000 upcoming artist many 10,000 kila team ni video masawa 4K. Iyuda ini manyo mana location to tich modong mag video to gi editing wena. Apa ni mane kaka wabiro konyo upcoming. Koro in gi team mari
manya gimoro 10,000 to atim ni video, to kopo ni be pod ywak nitie to maka gigena unyalo mana wacho ni Umari nowacho kama wanyalo timo kama, tagol ni video moro joge ochak nie mbui. I think that is a support that I can give. Okadwa na pakre kamera ka gimo kadhe temo pim dogo kwa yakane papa adwa na tim ni video koro ni jiri gorito omany 10,000 mano kata in ka inene oko kanyi nyalo supporte orne namba ne mono wacho kata namba manager gibiro kelo to atim nego video. I think nitie jok moko mose support wasani kokalo gi LTN. Anyalo paro yugi noro kacha chaendo pesa mar video ne Queen Nyandhiwa mwatimo. Mago jok maka yine thom kacha tichoga jok moko man gi chuny machalo kaka yugi director all the way from abroad nyalo pokata ko miya 10,000 mwawacho no to gol ni go video and any other person, and I think that is that will be a great support. We are me manager the way. Okay. Okay. Kuom LTN aduoko nwero kamano to gima anyalo wacho en mana support kuomu to miwauru support mondo wabe wachopie at least kama inda gini be nitie, kama papati gini be nitie, to kaka numi papati support wabe kaka wabe wadwaro support kuomu nikech ne onge un kata papati gini gonyo kwinjre to wadwaro support umi ojanda ni Pim Dogo mana gi subscribe no dia YouTube to mondo mi wa subscribe ndikani Pim Dogo tedhi yudo wende ne kanyo, wende mito mera makiketo e ofa iketo gi mama ni tiwinja onge kata gik ma puonj lilo awacho ni nono ikoni kanya na puonj lilo onge gik moko no bate nusujino ogoye koro gima nyalo wacho miyoru support kuom sani ne ntie drum sets moko ma wachulo to drum sets go wadwaro support kuomu. Wasechulo nus odong nus to wadwaro nyaka keyboard bende, though keyboard pok wapinjo beche pod wachulo drum set mana asetero pesa nus odong nus koro ng'ato kik wach ni pesa golo kure mana tija cha mana tija cha Umari jama ni golo pesa kure koro ikre uru nitie launching wadwaro ni nitie launching moro Umari wadwa launch Kisumu mar album mane gimo miyo wawakna sana wabed gi instruments mekwa nikech dhi chopo December kila ng'ato dhi dich gi gike to kidhi kuom ng'ane onre wadhi kata kuom papatiwa wahayo en gi tich kamoro koro ing'eni haya dhi bedo matek koro emomiyo wadwanwa wang'ang'ana sani makata chikoro mol chieng' launching no ma December wan gi launching wiu kikwil Kisumu kanyo koro miwauru support mane gima dawach Asto an gima ber package na kikao abiro gi TV na koro watemo launching to one stream live yo mreted sawa mano wadhi wacho tok tent Umari mano wadhi wacho tok tent kuom sani pod wadwa kelonu gik moko ma liet at least mondo at least dhano oyud gik moko mege puonj kaka nosewacho wende ni YouTube to nitie moko mabe wadwa dhi golo studio Mbala Mwezi makiny wadhi studio wadhi bet to mar video no to wadhi wuoyo wadhi wuoyo tijno nyaka mi tijno nyaka mi Nyakoromogi hapa ni iwinjo maber kabisa gisechako chulo
drum set mos inyalo bedo gi 1500 to 100 iora ora e namba achiel kuomgi kech gin jomo trust apani neno kaka gidhi no endo. An kikiorna ornegi direct koni awan na winjo gi LTN chunya ogombo mondo support inyo kamane kaka ji support. Meanwhile maduong' moloyo migi uru subscription e YouTube, gibed gi following e social media. Hapa ni winjo maber kabisa, pod en P mdogo and gi singo nwa tich moro kanyo, iburo neno tijwa kowuok oko ne jok mosebedo ka support wa kaka Kolo Instrumental, timbedo gi kiti no ratego, imed promote joge ng'ama chalo kaka Kafaya osiepa ahinya, med timo kaka timo no ratego. An ahero ka ng'ato timo tich maber. Meanwhile uru kamano, wameduru support upcoming artist. Anto gi nyinga kaka pile pod en Umari Nash, Umari Chieno Jamana Mbele, Umari The Truth Meter, The Truth Tank, Parody Cartel, Lich. Walor? Ami ulor na godong. Ami in fact ne ja kamera kora dwani set na manager to gi pim dogo gine makuru giloro LTN aero miyo guest ga oloro LTN koro iwacho nwa loro LTN oh bana biwech nyingi bwana waloro LTN bika yao bika waloro LTN kamera hata luro basi mokwongo adwoko ni erokamano. An gi nyinge naluonga Brandon Otieno Gose, awuok e piny mar Homa Bay, kilo Rodi Kopany ti branch piny kanyo but korgi Peter Pondo Kaloma iyuda mapiyo piyo. An aonge wach mang'eny kawuono, waraduru mbele to pek chieng' moro chuth kata kubire e pim dogo ubi kuikoru kung'eni tim mubire ni ok en tim atima, en tim opango kawuok kelo chuth obiro kopek. Erouru kamano. Tim ni pek ang'eni mbele ber chimuru chuth to asanteni. Yes, kuom nyinga kaka no wacho cha LTN jo LTN duto te waduoko nwero kamano maduong' kuom kawo time kuom nenowa. To gima nyalo kwayo mokwongo podi gima pod anyalo ng'iso, donjuru YouTube pim dogo usubscribe kacha please, alafu support kaka ne wawacho nitie drum sets mwa wasechulo nus odong' nus. Koro gima nyalo kwayo eni umiwa support mondo wanyiew gigo, at least wabende wabedie gi gikwa. Mane gima nyalo wacho. To gima nyalo wacho, asanteni sana LTN. Umari Nash, endelea gi kazi gi tiji. Yes. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla, ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kae, kete mana kokidwa kete kata wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best
ahead of the rest. Okay, LTN. Power. LTN. Power. Joluo duto LTN. Power. Bas, uwinjo mano LTN. Yaye, mae kama iwache wach mopondo. Kata ni seri bungu to mae kama ibro ng'ami ya. Mae kama ibro wache weche duto te. Kata ne wayudo ki iseri tiyo muogo to ka LTN. Ok pande to be ok ngek. Wacho ni te. Maling te mopondo. Luo Trending Nation. Ma yeye ka. To kiluo to mano badhi. Asanteni sana. LTN. Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela.